machiegni uru. Erokamano ahinya. Wacho ni chako higa mane? 2004. Erokamano ahinya. Mano nyiso ni sani koro intiere kod higni moyo apar. Yes. Nyiswa sigandi Beth nikech thoth joma mine nitiere tije ma githoro luoro mondo mi gitim. Nyiswa sigandi nobedo nade michako midhi ibedo derep matatu? Okay, an mokwongo kanatin, baba na ne tiyo e Kenya Bus Services. Koro each and every time mane wadhi neno, manadhi ir baba, to nitiere miyo mane riembo nyamburko. To nadmaya miyo no sana. Koro chieng' moro nakono baba ni baba, an daher mondo abed ka mama ni. Koro kanye kaka ne chunya ogombo tich mopogore gi tich ma mine mang'eny timo. Koro bang' kanyo abet maduong', Nyasaye ogwedha gi nyathina mokwongo. Bang'e kanochopo kanyo, weche noduogo bet matek korka yuto mar baba. Koro nochuna mondo awuog oko nikech koro an gi nyathi matin manyaka koro ang'i kaka okonyore. Koro nayudo kanadhiga idho gari kadhi town, to nitiere kondakta moro, nyathina no nohere sana. Koro by then ka ngimane tek gi baba, koro nochuna awuok ir baba kone ni we adhi adagi nyamera moro, ne odak nyamera maduong'. Nodak e NYS. Koro wadagi nyamera no, koro samoro koro wachiro to waidho matatu, to nyathina matin no noheroga kondakta moro sana. Koro ma kono kondakta no to tijni kadwa time anyalo chake nade. Kech nyamera cha be ne en chi liel, en gi nyithindo, koro emba neno ka en gi pek koni. Koro chuna ma kijana chokona ni kidwaro tikawo good conduct. To kisekawo good conduct to idhi Nairobi area, ikawo gimoro iluongo ni PSV. Koro kanadhi Nairobi area, nodo kiseng'eyo riembo? Ne aseng'eyo riembo by then, nasedhi e driving school, lakini ne pok ategni riembo koro. Koro nadwaro kumoro manyalo yude, manyalo tegora. To bing ni wan waonge gari manyalo tegora. To nyamera no advise ni nyathiwa dong' inyalo donjo kate matatu ka titegorie matatu ka, nikech hata onge gari dalawa, onge gari minyalo tegorie. Koro kamane kaka nadhi Nairobi area makawo barupe mag tich. Achako kaka conductor. That was in 2000. Achako kaka conductor in 2002-2004. Koro atiya to bing ni ne an gi license, to driver mana tiyogo ne driver ma samoro ne nyalo ga kata mer machiew pochiew, samoro be obiro riembo ji komer. Koro ambe na feel ni okan safe, onyalo kata timo accident, to ambe tho aweyo nyathi matin. Koro nochuna makaw that advantage. Koro samoro kobiro komer, awacho dong' an gi license, dong' adhi e driving. Achako mana riembo mos. Kating'o ji. Be customers most of the time, customers wa emane kona ni kar mondo ng'ama mer ni oting'wa, okiting'wa iterwa nikech kata imbe i-risk ngima mari. Koro na take that advantage. Koro achako mana riembo mos kamano makoro chopo kuma koro abedo a senior driver. Yes. Wacho ni customers ne nyisi ni bende nyalo. Yes. Mano ulo ni ang'o? Seche ma diponi gin mane gimedo moko mach mane nitiere ini mar mondo imbe chak riembo? Chunya to nohero riembo chakre tin-na, lakini ne pod an gi luor mar ni pok ategna ahinya, tadwa ting'o jogi te gari. Koro nyaka ne ayud that moral mar ng'ama supporta koro mondo